Promises. Senior jalup president siemo jatende koso nang'o? Awayo osejogore gi lak. Mano e wach makende. Aparo ni Rigathi Gachagua. Geoffrey. Geoffrey DO ochopo kuma koro ok onyal wuondore. Owacho adieri kaka jadiera. Nyalo bedo ni owacho adiera, lakini jatendi ok ichom tir. Kata bed mna nokosoni. Imanye yo moro minyalo loso godo kode. To kata kapo ni ok owinji, to gimitimo en ni ioro ji. Tikone ji mondo odhi uwachne, samoro maru ni obro winjo. Dhi ugone ndere. Ing'eni iwachoga ni e kor gweng' ka ng'ato ochwanyi, timanyo yawuoyi moko ma gin gionge sate. Timiye gimoro to odhi oyawo godo wiye. Tang' okalo e tok dalani, tokoni ni onge. Gindik loan. Onge. Ineno? Ting'e ni mano ibro winjo. Tibro koni ah, to ng'ane ma kawuono gona mana koko e bath dalana ni. Ang'o mowachogo? Ting'e ni ji bende wachoga ni oh, ni ng'ato kosemadho gik momadhogo, to adiera kende mowacho. Tigo machiemo tikone, adiera gik mowachogo to nyalo bedo ni adier. Makosa ma Rigathi Gachagua otimo, interview manobedo godo gi Sam Gituku tich abich, an kipenja nok onego obedgo. Kaka nyolose e kanisa nyoro, an kipenja ni ok onego olos kaka olosono. Nikech kanyo ema koro nyoseng'adne bura ni koro en mare orumo. Nikech iwinjo gik mowacho. Now I want to advise my brother ni the people of Mount Kenya hate betrayal. Otemo kone William Ruto ni gik mitimo nagi indhoga to ok wabi ng'uononi. VOJ ng'ama nitiere kom tend piny Kenya kata tend piny moro amora kata telo kamoro amora ok i threaten ahinya ahinya to ka in jalupne. To ka in jalupne ma bende noyiero ka jomoko nok dwa. Gimomiyo William Ruto no survive ma Uhuru Kenyatta nok oriembe tich nok owacho kata ni bro impeach ang'ago girigo. En nikech ni kata bedo ni nokwero to ok apare ni nitie chieng' ma William Ruto nochomore tir gi Uhuru Kenyatta mokwere. Nooro ga mana ji. Kimani Ichung'wa, Ndindi Nyoro, Rigathi Girigi ema nooro. Mana ndalo mogik ndalo campaign cha ema Campaign. ema ne owuoge mager ahinya. Nikech mano tigedi koro osechopo namba apar ga tielo namba 18. Ochopo kuma koro itimo ang'o? Iloye. To Rigathi Gachagua owuok oko chon mogolo koke chon. To gimomiyo an awacho ni gigi ne ok onego wachi en ni gima itimo ka in e position ni mane William Ruto otimo maber, you timo gima kisungu wacho ni you play victim. Ma japiny bende bet piny to neno to kone adiera jogi hinyo VOJ. Gik ma jogi timo ne VOJ gi rach. Tin tiling' aling'a. Isoki tiling' aling'a. Igoyi ngoto tiling' aling'a. Iduodi tiling' aling'a. To japiny kende neno to koni ooyo. Gima itimo ne ng'ani to timo ang'o? Rach. Rigathi bende nyaka ng'e. Nawinjo kowacho kanyo ni osebedo e ndalo Kenyatta, osebedo e ndalo Moi, Kibaki. Kibaki. Gima bende nyaka ong'e ki ng'ama somo siasa mar Kenya ka e. Nitiere triangle e siasa mar Kenya ka. Ma wiye malo kucha nitie Kikuyu, bathe ka nitie Kalenjin, bathe koni nitie Joluo. To en gima ong'ere pile ni sama Kikuyu omakore gi Kalenjin to Jaluo ok dibedie. To sama Kalenjin omakore gi Jaluo to Kikuyu ok dibedie. Mano e kit siasa. Ng'i Jomo Kenyatta komakore gi Moi, ng'awa mane gigo lweny? Ni Jaramogi Oginga Odinga. Ng'i sama Kibaki kata mana Moi ka koro Jomo Kenyatta osetho, moyiero Mwai Kibaki kaka jalupne, oyiero Josephat Karanja kaka jalupne, George Saitoti ni bende iwacho ni ne en Okuyu, adiera mare ni ne en Masai Maril, bende itimo ang'owa? Pod onge ga. Yes. To nineno ka ng'ama ne gigoyo, gigwere gi Jaramogi, then bang'e gigwere gi ng'a gi Raila. Raila. Mwai Kibaki ka nitie telo to gin gi Raila, to budho matin to gigwere. MOU okelo wach. MOU okelo wach. Ma Raila otimo ang'o? Owuok oko. Oko. Kibaki oringo kae mokawe Moody Awuori matin to gibet godo, okaw Kalonzo to gibet godo nikech samoro amora ma jaluo gokuyu oriwore to jakalenjin nyaka bed oko. Emomiyo ineno ka Uhuru kanoriwore gi Raila to nyaka Ruto ne timo ang'o? Bed oko. Bed oko. Sani kane Ruto okawo Raila ni koro gidwa tiyo godo e broad based. Okuyu mani kanyo en Rigathi Gachagua Geoffrey nyaka tim ang'o? Nyaka bed oko. So en gima Rigathi nyaka ne ng'e kapo ni nodwa somo ong'e somo siasa mar Kenya ka to koni ji ariyo gi koseriwre to an nyaka chung' ang'o oko. Koro chung' na oko ni ang'o gang'o ma datim mondo a consolidate ma kata ka ayudo ng'ato moro madwa dhi chung' godo 2027 tachako chon. O play victim, obet to ling' mos to play victim to jogi timo ang'o? Jogi ema koro konye ywak, utimo kama karach rach. Gimoro owacho kanyo mano miya nyiero, ni nogole e WhatsApp group. VOJ osegoli ga WhatsApp group kitype. Podi. Miwe ni dwa chiwo pachi e gima timore to you can no longer post in this group, you are no longer member. Luka wich winjo chenro. Ogai. En gima lit. En gima lit Eh, ahinya. tapani nitiere gik moko ma kaka jotelo onego bed ni wa address. Gima dwa wacho mar ariyo momiyo an gi pacha kaka anene Rigathi Gachagua itimo ne gik mitimo negi. Ok aparie ni William Ruto oseng'uono ne Uhuru Kenyatta. Ok apar. Kaka William Ruto nowacho ni Uhuru Kenyatta notiye marach, ok apar ni oseng'uono ne. To nyi winjo ka Rigathi wacho ni Uhuru Kenyatta kingpin, mano is my brother, my friend, sijui confidant, sijui ang'o ang'o. Ing'e ni jatend piny yudo intelligence mang'eny. To kisungu moro nitie ga ni the enemy of my enemy is my Enemy. enemy. An aparo ni nitiere wuoth moro ma Rigathi Gachagua nigodo gi Uhuru Kenyatta ma jatend piny William Ruto ok morgo. Nikech ok apar koseng'uono ne Uhuru Kenyatta kamoro amora ma entie. Bunge Ok apar. oseduogo e pap. Ok apar. To Uhuru Kenyatta bende nyaka bedie nikech ng'ama nyicho tegemea ma en Raila Odinga sani koro ineno ka kisungu maber wacho ni ogalavant gi William Ruto. Nyo gin China, nyo gin Germany, sani gokinyi sani aneno ka gin New York. New York. NYC ema ne gintie. Eh, gibayo. Kama Uhuru Kenyatta betie ok diberne. Obende nyaka oyudie ng'ato kamoro ma gichanore godo chenro to koro apano oyudo osiep kuom ng'a Rigathi Gachagua. To mawachore ni nyaka ne Rigiji tem manye ma Rigiji ndalo moko dhi kata e nyakalondo mar ma ibedo associated gi Uhuru Kenyatta. Mano owacho ni atemo kwa ng'ane ng'uono. Atemo kwaye ng'uono. To weche moko wacho ni pok no pok gitudo e yor simu. Ato donge ji winjo kowacho tich abich ni nosedhi mokwaye ng'uono my is my brother he's our kingpin ineno gigo ng'isi ni e kore ka gisetimo ang'owa gisetudo Gisebedo ka gitudore. yes nikech Rigathi to wacho ga ni en truthful man ok apar koriambo so an aneno mondo awene Fred Rigathi Gachagua en buche oseng'adi nikech kineno kaka Oscar Sudi nyoloso nyineno kaka Kimani Ichung'wa nyoloso ka en pap Nyadiel Alego Ineno ka bwana marwako ogudu ma ndalo moko Arati odwa nego Kibra kacha. Oh, Didmus Barasa. Didmus Barasa. Eh. Gi engineer Oscar Sudi. Eh. Ing'e ni nitie ji mana kaka e party mar ODM nitie jomoko ma koloso to mano e duond party. Oburu wuo Nyakoga, yuor mon Bondo, senator, youthful leader. Koloso about weche mag ODM, ting'e ni mano ODM oloso. Oscar Sudi koloso ting'e ni mano duond President. president. Nikech kaka gin machiegni kode. Kimani Ichung'wa koloso to mano ing'e ni president. Kendo Kimani Ichung'wa nyowacho maber ni jaod bura moro amora kokelo motion madwa thicho oko, obed jatend piny, obed jalup jatend piny, to gipo kuongo gigo motion no kogno. Erokamano. Wawinjo ane kaka